Pok giyudo koth nyaka gi sani. Nang'o momiyo ni nitiere kata mana kaka kaunti ma Migori, iyudo ka gwenge mamoko koth chwe to gwenge mamoko koth ok chwe. Ang'o matimore? Mokwongo nyaka wang'e ni gwenge ma kaka Migori obedo, nitie gwenge ma miyo miwacho ni kodhe gi ng'eny kendo lowo bende miyo. Kata mana ndalo mane kor lwasi ne pok olokore ne gin gi chiemo moloyo gwenge go endo. To gima inyalo wacho kata king'iyo gwenge ma koth pod chwe go endo, iyudo ka yuto mar chiemo odok chien koluwore kaka ne entie mbele kucha. To king'iyo malong'o kata picha ma oornwa koa kono e gwenge ma Kaler, ting'iyo ka kuonde go endo kiweyo oro, yiende bende tin. Yiende bende tin nyiso ni rito alwora ma ijiwo jopiny mondo oriti, kono endo pok gi giketo gikaso mano ahinya nikech gima pidho yiende konyo godo en ni koth mochwe kawo ndalo mang'eny kapok lowo otuo, koro kelo konyruok matin manyalo miyo ng'ato dhok yud lum nikech ka chieng' ok ng'eny ahinya nikech ber mar ka chieng' mar yiende to lum yudore malong'o. Ma Koro koro gima nyiso anyalo wacho gima anyalo wacho ni gima giwacho no kare, to lokruok maduong' ahinya kuom kuonde go en lokruok kaka koth chwe. Nikech mano e gima timore kuonde duto ni iyudo ka koth biro to chwe ndalo mathin to chwe mang'eny kata ochako lal kabisa. Mano e gima osebedo ka hinyo ji duto kendo mada amed kwayo ni